din korka kori sausi chopo mar mondo mi koro riwruok mano mar jatend piny Kenya William Ruto kod jatend ODM Raila Odinga ondiki ka registra mar duond buche mar mondo mi koro wang'eni gintiere e riwruok moro kose ODM pod omenda bedo ni sumo rieko korka sirikal. Mokwongo onge ng'ama bede sirikal ka en an active member of political party. Joma ne Ruto kaogo onge pogruok kaka no kawo Duale koro ok en an active member of UDA. Kose kawi ti resign e gigo te manyaka mbadi magiwuoyeno no resign e bedo jakom mar chama mar ODM. Gima timo Martha Karua en gima kisungu luongo ni dishonesty. Kech Karua ok nyal wuok a lawyer of her repute ni dhi nyiso jopiny ni Raila koro wuogi opposition mondo odhi form gine gi sirikal. E sirikal ma wan go sani en presidential team system ma onge opposition gi sirikal. Nitie majority gi minority. Kendo e parliament kacha nyaka joma minority pod nyalo vote gi sirikal to joma ne sirikal nyalo vote loka koni. Kendo nyicho neno kotimore sama ne wago kura migolo ga Chagwa. Omiyo wach moro no opposition gi sirikal onge sirikal kabila man go sani mano Martha Karua wuondo ji to en lawyer moni go ng'emo Raila. Omiyo thuolo masane ni na ayie gi Raila Odinga kabisa kaka no duoko Martha Karua. Kendo mar ariyo dwani mondo wang'e gima timore sani. Kano se kaw joma no kawgi mondo kit broad based government moriwo jo Kenya te ok moriwo political parties te. Koro jogi no kaw kaka jo Kenya ma ai bath Kenya kocha, moko be ai bath Kenya malo, moko be ai bath Kenya mwalo, mondo jo Kenya, mondo cabinet gi sirikal obed gima kisungu luongo ga ni the face of Kenya. Number 2, adwani mondo anyis Karua ni keto sirikal tesre, keep the government in check, bedo nyapara mar sirikal ok owulo ni nyaka bed ni gori gi sirikal no sate. Inyalo dok ikopo ng'ama ni luongo ni Jaramogi Oginga Odinga. Kane gisegore gi Moi kabisa to Moi otamore golo section 2A mondo multiparty obi. Ne gimanyo shikuku gi gidhenge magidhi gi negotiate. Raila ong'eyo ni Ruto noyier higni 5 ma hiki 5 go nyaka rum. Rieko malong'o madoket go sirikal tesre en wuoyo kodgi. Kisungu luongo ni negotiate gi sirikal. Mondo wache ni wadhi nyime wadhi tiyo kodu kama timne jopiny 1, 2, 3, 4 to koro gimomiyo adhi pingi dhi bedo maonge. Mane winjruok mane Raila odonje gi sirikal. To Karua gini to dwaro ni mondo Raila Odinga okony gi gorruok gi sirikal nikech gin gidware gi gore gi sirikand Ruto mondo gigol. Ideno Karua ni ne nigi party moro mane nyinge ber mane iluongo ni NARC Kenya. Ang'o miyo nodhi oloko nyinge? Oloko nyinge ni PLP, People's Liberation Party. Idwa liberate ng'a kowuok kuom ng'a. Sani liberate jo Kenya kowuok kuom ng'a nikech waonge jo ukoloni moketo wa mateka. Midwa liberate wa. Ng'ama liberate en ng'ama ni agent ng'ama chielo. Omiyo jogi dwa galo luo. Omiyo adwa nyiso joluo ni kik gidonje e migalo mag Martha Karua. Nikech sani Martha Karua no ringo weyo modhi oriwre gi jadala gi Rigathi Gachagua. Ang'o moriwo gi ka ok mana kabinde gi kende? Ang'o moriwo gi mana ka ok dwar ma ok gidwar go jatend piny Kenya William Ruto? Gimoriwo gi malong'o onge. Omiyo Martha Karua gi ni guondowa, gigalowa, ne giketo geno ni Raila Odinga go ganda luo dhi riwore kodgi mondo gigol Ruto. To ka gisegolo to gidhi nyisi mbele kacha na ora maduong' ok donje ei matin ema donje ei maduong'. Gine ma ging'eny, gine ma nyaka ikaw komno. Omiyo e sama ne koko wuok cha awinjo ne jaduong' Raila Amolo Odinga no penjo gi to mudwa golo Ruto ni kusegole to ang'o matimore. Na achaka awinjo ko penjo no geriyo ka nodok kuro ni to kugolo Ruto ang'o matimore. To ok gidwa wacho mano. Gidwa keto wa e din migalo. Dino tinde waleme to polo pok wadhi. Adwa nasoma ne buko kuom